kod koso. Jopuonj mag mbalariany mag sirikal kwedo yor chudo magikoni nyiso akwede ka giseo sirikal kuom rem kete tim winjruok makanyakla kata CBA ma 2021 nyaka 2025. E kinde ng'anyono obila notiyo kod iro malungo wang' mar keyo jopuonj mag mbalariany mane tero ng'ur margi e od bura maduong' kod migawo mar somo. Gikwedo boke mane ogol kod jatend migawo mar somo makoni nyocha gisechopo e winjruok mar dokie tich. (2021-2025) CBA must be concluded and implemented fully. We have given the authorities ample time, 4 years to be exact, and 1 year we have been on the table with them. They have not given us anything to take home. Nothing. They have given us nothing. The government owes university staff pension component for 2010-2012 CBA, 2013-2017 CBA, yes, amounting to 3.56 billion. Our members are retiring. They are going home without a pension. A professor is the highest human resource a country can produce. Who is this? Who is this? Who is it? That can be equated to a professor. Yeah. Tell me.